E paw tuke nyakwara mgajwang jong'wech mawuok e pinje maoko medo mole pacho kane ikruok tuke mag Kip Keino Classic mibiro bagi chieng' ngeso e lap Mamo International Sports Center Kasarani. Jaloch man nyadiriyo e tuke mag Biotong Anderson Peters olero ni osetimo ikruok mare makare kendo biro nyiso kitugo maber mabiro moro johera mag tukegi. Peters ma en jahigni 25 motieko e thuolo mar adek e piem mag Diamond League manobagi odira mokalo e piny mar Doha. Jaloch midila mar silver mita 200 e ng'we mag Olympics Kenneth Benarek, jang'wech mar mita 100 Shakari Richards maduto wuok e piny mar Amerika bende gin moko kuom jotugo mabende osemolo e pacho ka. I'm glad to be back. I mean, I was here last year, and I had my injury that I kind of had early on, so I was a little rusty. But this year, I'm coming in here healthy, and I'm excited to see what I can do in the 100 meters. This is my first time here. I'm just looking forward to competing in front of a crowd that would really much appreciate javelin because Julius here was a javelin thrower from Kenya, so I'm looking forward to a great supporting crowd for the javelin event.